ma chiegni kamoro mora ma intie janeno mar LTN en chieng' tich abich en Friday ma oganda fuong' e wigi tarik 17 bende mar dwe mar abiriyo wan e higa mar 2020. Machiegni ahinya nyinga en Nick Okelo, an kaendi gi chenro mar nonro mar oboke. Adwa mondo mi amiyi weche go ma bende sani endi koro mako wang' e oboke gi kachiel kachiel. Gikone ka ineno oboke gi koro nitie ma koro lombi ahinya, in iwuon nigi thuolo koro mar yudo kaka inyalo yudo mari in iwuon, kod yero ni koro ibo dhi nyiewe, kod yero ni ibo dhi some kama iuse, ma koro iuso mo kanyo tigo siasa mar oboke no. Mano bende thuolo en mana mari, ing'eni mano endo e kaka iyiere. To wan to tijwa en fuone. Sani endi koro wabiro mondo mi koro walome. Chako luome ka endi koro oboke no endo ma The Daily Nation. Wach maduong' mantie kanyo en ni inside Ruto's plan to beat the system. Mae wach mantiere kaka sani koro Ruto koro ikre mar mondo mi koro ogo kata oked kod kamago eko ma en system. System ni koro mago eko gin joma bet mondo mi ogaye kik odonje komuno endo ma jatend piny owacho. Mane wach mantie. Wach maler kanyo en ni elaborate network of leaders is selling his agenda at grassroots, while the DP is winning hearts through donations to the less fortunate. Mane wach masani koro timo. Ruto eno tiro konyo ne jogo eko mantiere koda ka chan. To jogo eko ma bende osire sani moko kuom koro dhi nyime ka koro gomo na oporo mare e kuonde ka kuonde. Wach maduong' mantie kanyo achiel en ni achich mantie ni chich goro ni ne onego nyar joka Keroche ma iluongo ni Tekla Muingai. Sani ndi koro ne owe thuolo kod dono endo ma Garsen banga koro nosetere iye kuro kiwacho ni ne en ng'ano endo mane chich goni mane kelo tho ma nyako no. Chal ni bura ni koro nyo rumo, koro nyo wuok okanya iluongo ni Omar Lali. Sani ndi koro en ng'ano endo mane thuolo. To boke mar ariyo and Kenya's bid to block nominees for ICC top job raises eyebrow. It says they have limited managerial experience in large global institutions and do not have proven diplomatic experience. Gimomiyo koro Kenya dwaro mondo mi koro ochung mondo ICC jomedwa yiere kaka prosecutors kik yier. Koro osebedo ka koro ji chich godo. En ang'o miyo gidwa mondo mi oyier prosecutor manyien. Fatu Bensouda chal ni koro tiego tije, to en kinde ma sani koro Kenya luor ni koro prosecutor manyalo donjo sani nyalo chiero maka kande ma gin weche mag tulo mane omuoch higa 2017, 2008. Mane wach mantiere. Wach machielo maber ahinya ma anya dwa mondo mi koro wayud kanyo. Nitiere wuod luo moro miluongo ni Seda Ogada. Seda Ogada ni endi oyudo tich mar ahiri ahinya mane endo IMF. IMF ing'eni koro en bengi mar piny mangima, International Monetary Fund. Sani koro oyiere kanyo endo kod ma en director mar IMF ma en Mikael Kristalina Georgieva, ma koro wacho ni koro Ogada biro tiyo kaka koro mane jagoro maduong' mar bengi endo mar piny mangima. Mr. Ogada as the secretary of the fund and director of the secretary department. Mano en lemo maduong' ahinya ma kiyudo e piny mangima kaendi, to ber kaka jo Kenya mamor kode kuom yudo lemo machalo kamano. IEBC plans to reuse 2017 policies. IEBC bolo mondo ti kod system mano oluar piny higa mar 2017 chande mondo gitiyo godo e higa mar 2022. Already mano mosekelo wach mang'eny. ODM ANC want commissioners to go home before the next elections are held. Mane gima nitie Chebukati owacho ni mondo owe pango gik maonge kara mondo owuog odhi ot. En ni owuog idhi dala jaduong' gima koro kendo chodhre go gitiyo gi mashine mano tiyo ta higa mar 2017 mano oluar piny kendgi onge tiende. Mane wach mantie. ODM gi ANC to osewuok go tung' moso ni Chebukati gi joge manyodongo kompod nyodong kanyo kapod ni e iye kanyo te nyaka dhi ot. Onge gima gitime kanyo endo achiel kachiel. Mane paro masani koro nitiere. Tabende paro ni gini nok otimre kaka ne onego ni bet ne nitiere to mang'eny ahinya ma bende kaber onego bed ni koro kuom sani endi ne iloso. Gima IEBC donyiso ji niya, gik ma otimre marach kacha waselosogi. Magi ema ne gin. To gichaki thung'o ji kendo gima ne ok otiyo chaki duoge kendo. Ka wadhi nyime to bokene mar ang'wen, NC Gulf widens as lawmakers throw weight behind president. Mae wach mantiere. Sama bende koro jogo kuma gi jod bura mag ANC so koro siro migosi Uhuru Kenyatta, to iwacho ni koro fuok mantiere e duond od bura mar ANC medo mana bedo fuok mar abet sama bende koro jogi ok winjre e paro. ANC leader Musalia Mudavadi at home of Mwea MP Omboko Milemba on July 11th. He's been holding rallies in Western Kenya. Mano eler mantie kanyo endo. Machielo kae ni koro ne William Ruto ka nyalo ng'iyo kaka sani ni ko William Ruto koro timo siasa gi koro doko konyo jogo kuma tindo mantiere koda ka chana. Lockdown looms if Kenyans don't change. Na wach mantiere ibro lor kendo koro Kenya kamora mora nikech ocho ni ka koro sani ok wanyal loko
timbewa kaka wan wawegi wabet. Sani koro chuno ni koro ibro kawo ng'ata mondo mi koro ji bede ot chuth mondo gini ndi orum adieri nyaka lose. Mano e ler mantiere kanyo endo. Counties stare at lockdown as COVID-19 infections steadily rise. Ma gima nitiere, ji medo tho gini bedo mang'eny ahinya. Itimo nang'o? Mano e gima koro nyalo bet ni koro en wach maduong' mwang'iyo kanyo. Kadhi nyime kanyo endo ka ang'iyo ka josomo kod jondiko eno ka indika pod Waiguru pod kume pok owuok e ot pod otwe gi tol chalo diel motwe gi tol kanyo endo e katun pa josomo gi jondiko dhi nyime nyaka itobo kaniende mara 20 kama koro donje counties wikon ma Nyanza ma Homa Bay mochako godo en ni jogo medo dak e gwenge ma Kaswanga ma endi Rusinga chula mar Rusinga sani koro wacho ni ok gidwar ma mondo mi koro piny owacho ma Homa Bay oti kod osiptal no endo mantie kanyo endo kaka kanyo endo mar jo COVID-19 mane gima nitie kanyo endo. The residents of Kaswanga in Rusinga Highland have protested at plans by the county government to convert a local hospital into a COVID-19 isolation center. They demonstrated outside the Tomboya Level 4 hospital on the island, saying a section should be reserved for patients seeking other health services so that they do not have to go to the mainland. Maana dieri na gima wacho maber ngeni kacha en chula to ka koro kanyo te okeni koro en COVID center to koro jomoko ma koro tuma gi tuoche moko bro dhi kanye onego ket tenge obed kara jo COVID ta kumodong okony joma moko aparo mane paro manitiere kanyo endo. Kisumo kucha en ni nitiere wach motimre nitie ng'at moro koro ogero ot ewi yien e Kisumu. Ogero ot ewi yien nikech koro weche go mag ing'eyo ka pi pong'o gi kano chak samoro. Koro en ogero ot ewi yien mar mondo mi koro kata koro pige go biro to koro yudo koro en koro kodaro wach malich ahinya. Ler mani kanyo man builds tree house to keep safe from floods after the latest deluge destroyed his 2-bedroom house in Nyando sub-county 4 months ago. Mr. Joseph Akango Nyikala 60 dispatched his children to live with relatives and rescue centers and built himself a tree house which he accesses by boat. He is among the 6,000 people displaced by River Nyando after River Nyando burst its banks due to Lake Victoria backflow. Mane wach mantiere kaendi me jaduong' Akango kweni en koro dak na wiye na kawinyo nikech koro odeno go odhi kukiyo yie ing'eni en ot ma kuma idhi yie odi kanyo nyaka ikiyo mna yie tek koso jobo gi yie no to koro oidho yien odhi odak e wiye kucha nyithinde gi joge to okeyo ir wede en ngima matek kweni ode macha nene godo mar bedroom 2 sani endi koro ne pio ywayo koro rieko modong' en koro mondo gede e yien to yien no koro pio ywayo to koro Akango timre nadi idhi gedo kure ewi yamo. Magi weche mantiere kanyo otek samoro yothurwa kendo ka weche timre kang'iyo weche mag tuke kaendi wach maduong' kaendi en mwendwa 1.2 billion sponsorship deal will improve Kenyan game. Nick Mwondo nyolando kaendi ni nitiere kod sponsorship mar 1.2 billion. Mabe nyawacho ni koro sani ndi koro Kenya Premier League dhi bedo ni koro sani ndi koro idhi kedhi dwe mar 9. Omiyo koro sani ndi chakre dwe mar 9 koro ok wadhi bedo gi Kenya Premier League, wadhi bedo kod league no endo ka nitiere bwo FKF. Wach ni nyokelo liet mang'eny ahinya nikech ng'eni kaka Nick Mwondo wacho ni oonge gi ratiro mar wacho gimoro amora kaluwore kaka en ng'ani sani bende osewuok e kom kendo bende bura manendo mar weche mag tuke pacho kaendi ma en Sports Tribunal sani pok oyie ma mondo mi odhi nyime koda ka tich. Koro weche ng'eny, pesa obiro to ji ok dwa pesa to ji be nikech itimo nang'o. Nick Mwondo be nyaka koro dhi kata Nick Mwondo nyaka yie mondo mi ochako tim yiero machielo mar FKF. Otek wabro kelo ni mago e weche mag tuke achiel kachiel. Ruto Mudavadi go for Raila jobs maendi and the Standard. Ruto kod Raila sani koro kawo tijego eko mag Raila maendi kalure kod weche masani koro wacho ni koro ODM sani koro kotimo girimiti koda ka Jubilee nyiso ni koro gibro bet ni giwe tijgi kaka mago eko duond od buche makwedo. Mano e ler mantie kanyo. Omiyo sani koro joma nitie Jubilee ma jo Ruto sani wacho ni koro mondo koro jogo eko odhi adhiya piny owacho mondo giwe komno endo ne ANC. Convergence of interest. Lawmakers allied to the deputy president and ANC leader gang up against former prime minister, saying Orange Party is no longer in opposition and should give up oversight posts in a parliament. Manele Manchire Kanyendo, Kenyano Kaideka Koro Caleb Kusenya Ochonia. ODM is running the government and Kenyans cannot expect them to oversight the excesses of the same government. The only party which is still practicing opposition is ANC. Maneka giwacho ni mondo mikoro ANC mondo koro bedi kaka manendo duol od bura makwedo achiel kachiel piny owacho. Eseche go gana kama Kipchumba Murkomen Boloso kwacho ni Jubilee looks confused like sheep without a shepherd and now depending on benevolence of ODM. The purported rewards to NASA are not commensurate to the burden they should
involved in the handshake. Ler mantie kanyo koro en mana ng'ur koni gi koni jokama. Seche ma kamano endo ipenjo to iwacho this is what is killing Kenyans and the signs to watch out for. Ma wach mar corona. Gima nego ji ahinya e weche mar corona ni en ang'o? Experts are starting to understand more about COVID-19. For example, the pancreas and its association with diabetes. It turns out those hospitalized will have diabetes. Those hospitalized have diabetes that they did not know about. Mano gima timre kanyo. Kane koro COVID kelo gik manyien, tuoche mano ponde dir ji manyien ok nong'eyo. Kiyudo COVID, koro kama koro kawuok kaka weche go mag sukari obo. Ma wacho ni kanya ne pancreas kama koro nitiere weche go mag sukari. Ibo yudo ka ranyini nigi sukari mapok oneno, koro eka koro wuok. Sama koro COVID omaki. Omiyo pod en mana kwan mondo mi waket okange go te mag ler, gibedo ni wang'iyo yore go mag kume. Ma gima timre. Ka inti gi dry cough, mano be gima nyaka ng'eni ko nyalo kelo ni tho. Mano en bedo ni blood pressure drops. Ma wacho ni koro wante ni koro kaka rembi gocho dok piny. Mano be nyalo negi kapo ni intiere kod corona. Wach malich ahinya. Aina itomo kwenye mara adek nitie ng'at achiel ma aparo koro nyaka obed no ranyisi maber. Landlord moro iluongo ni Daniel Munene. En gi ji mopango ode. To jogo ok chul ot. En motero negi chiemo, loso negi nyaka kama koro ginyalo yude chiemo nikech piny tek. Do mano ng'ama Nyasaye ogwedho. Landlord moko nitiere ma wengegi tek ma ok nyal kata ng'eyo ni jomoko nitie ma bende samo ni koro nitie koda ka gine matek, ji kadhe gi matek. Daniel Munene wacho ni en otiyo kaka laktar. To no ng'ama nokadhe ngima matek, omiyo ong'eyo. To Nyasaye okonye, oyudo utine moko koro ogero sani, to ji odake. Jogi ncha chule maber. Koro COVID ochopo, jogi koro ok nyal chule maber. Wacho ni aoyo, Nyasaye biro loso. Chiemo bende biro kelo nu. Ng'ama kamaendi donge en mago biro ire. Moko to nitiere ma palawayo masani kwere ka loro ni ji ute to timoro gi ji nadi. Ng'ato timre kodi tim moko ne timre kodi. Titemo in bende. En wach ma ok ber. Kata kamano ka wadhi nyime ka en ni koro mbalariany ma pacho ka endi biro yaw koromo dwe mar 9. Mano e ler mantiere kanyo. Wach Ruto, wach ANC kod ODM gi Ruto nitiere. Wach mar Kenya be tamruok, wach mar ICC ni be pod kelo mana weche mang'eny ji wuoro en ang'o ma miyo Kenya oramarama ni ICC kik mondo mi okaw jomoko to kaw jomoko. Ma en oboke malang' mar The Pulse. The Pulse ni en oboke moting'o weche mag dusruok, weche go mag rwakruok, weche go mag ber, weche mag joma nigi huma celebs, jogo weche mag ngolo, oting'o weche mang'eny ahinya mag weko mondo mag rowere. Wach mantie ka en ni illest apps, ma endi wach moko nitie ka ni pandemic has seen an increase in use of mobile phones, and even as the world continues to look for a cure for the virus, some applications are connecting the world more and in turn thriving. Mane wach mantiere kanyo bong' oboke mar The Pulse. Atieko gi weche mag tuke. Joshua Twins ngi kumunda ni nyaka nena lose wach tuke ni indi alose wach tuke ka indi Asbel Kiprop sani ndi winyalo somo kaka koro sani ndi Asbel Kiprop ne ntiere kaka ng'ano ndo mane loyo ng'weje mang'eny mag loro pap ring'wen 1500 meters kaka ne wach ni biro mokethre gi kosebet en ng'ama en obila inyalo somo en ng'ama nigi a lot of titles to kata kamano endo ng'eni samore piny ka indi ber biro gi rach mare tien ka en ni Arsenal and Liverpool's hope for 100 points nyape jo Arsenal mantiere kata mana kamoro amora office ka nyilo Liverpool 2-1 ok rach loch en loch okonyi gan mang'ato nyo wacho ni Arsenal koro chalo kilo Liverpool zate chalo ng'amo kao chi ng'ato mosenyuomo makoro en mare mane gima Arsenal nyo timo Man City be nyogo Bournemouth, Tottenham be nyogo tim nendo mar Newcastle, bende tim mar Burnley nyo dhi amudhi ko tim nendo mar Wolves. Mane lere mantiere kata kamano endo coach mar Arsenal nogono miluongo ni Mikel Arteta wacho ni gima duong' ma nyaka gitim sani endi en ni ginyiepi tabe gima ne gimanyiso gitim overhaul lo Liverpool game achiel kende ka Liverpool osekawo simbo ok mi bed Arsenal en tugo miyo ang'e Arsenal mantie ka endi bro baya gi kite to Joshua Twins mondo asom wach Arsenal ni ero kora some tadiere mantiere ni nyagi lo Liverpool to koro konya ng'o Europa pod okigo, Champions League pod okigo, osimbo mar Premier League be okiyudo, kidong' mana gi FA kende. Koro FA ni endi bende otek kodi. Omiyo Arsenal anyway, magi weche mag adhula awegi kanyo kuom sani otek koro kendo chieng' wuok tich ka thuolo oyudore.